Machiegni e weche mag tuke timbe adhula mar Kenya Harambee Stars olwar nyaka namba 109 e listi mar timbe matugo mago maber e piny mangima weche mag adhula. Harambee Stars ne tugo tuke ariyo mag osiep dweni kama ne gilewo Qatar gonde 2-1 e boma ma olwar. Bang'e ne ologi gol 1-0 gi South Sudan e boma ma Nairobi. Kenya nowito points 6.93 tok ne logi kod Sudan ma milambo kama Morocco gi sani namba 13, Senegal namba 20, Tunisia namba 29, Algeria namba 34 ka Egypt namba 35 e chung mar timbe piny mangima. Argentina pod omako namba 1 e listino. It's going so hard. It's going like tap, move, tap and move. Come, up. Good one. Come up. Back. Wait. Come up. Good one. Sorry. Second ball. Back.